Skund sekondar mar yawuoyi ma Koderobara e sub-county mar Rongo olor apoya nono kod migawo mar somo kaluwore kod ng'anyo mar jopuonjre manoweyo ka kar nindo achiel owang' kendo mwandu mathoth okethore kokethi kod jopuonjre. Direkta e migawo mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego manochopo e sikundno owacho ni giloro skundno mondo mi board mar sikul oyud thuolo mar timo nonro. Onyiego wacho ni bende nitiere listi moselosi mar jopuonje 15 michich godo ni ema nochako ng'anyo ma bende okelo lal mathoth ne skul kendo ma ibiro yudi kod keth ibiro kawo ne ondamo mowinjore mar chik. We have invited a qualified assessor to come in and be able to check the cost of damages and be able to advise the board of management so that a decision can be made on how these damages can be corrected. In the meantime, the decision has been arrived at of having the school closed until further notice. A communication shall be passed to the parents on when the learners will be called back to school once the board of management has sat and looked at all the issues and be able to recall them.